chenro tero kamano kuom thuolo mar bedo koda bende okinyi maka one chenro mar rupiny kendo kwa toko dia kachiel kamano nya wakili Charles Midenga ngeni koro weche mag bedo okil koro sani be chake do ang'o thuolo mondo midhi kang'o do twak kachiel ka kuoma wakili Joshua Nyamori wach mar SHA mudho okwake obed kode yo machal nade kaka oganda jo Kenya geno maginya bedo godo yie to bed mane adamana mondo confirm ni gima wakili wacho ni SHA cover dialysis tinde information nitie e internet ngata manyalo dio check san ibro yudo ni dialysis en achiel kuom areas ma SHA cover. So SHA cover areas mang'eny maloyo gik mane NHIF nyalo cover. SHA en a new system and samiketo ga new system especially in terms of technology nitie problems ma wuok ka gi kacha nitie problems mag efficiency mag the system ma inyalo mana ng'eyo sama system no tiyo and I believe ni sirikal gi joma are concerned ng'ete mo ng'iyo gigo mondo or sort out the problem. President osebedo ka repeat severally ni o agree ni nitie areas ma nitie problems to kwayo jopiny mondo donji mondo register so as they solve out those problems mondo obed ni SHA nyalo run effectively because okobi run kapok wabedo registered. So the most important thing en ni ogendni moko register wakwa jowa be mondo o register. Inyalo register simbi inyalo dhi health centers mondo register mondo ibed ni nyalo yudo benefit joma nitie udi be nyalo yudo benefit. At the same time joma nyalo mondo chudi ka joma kata joma ok nyal pod ibiro mi thieth provided ni nyalo indicate gima joma ng'eny mosebedo gi problem gi SHA en joma osedhi to because of lack of knowledge ochiwo the wrong information. So the system kod ng'iyo to ket categorize under joma onego bed ni chulo pesa mang'eny nikech nyisogi ni in gi mwandu. Okay, now ang'eyo ni wach news wuok ka auditor general. Auditor general timo tich maber because auditor general role ne en nyis ng'iyo ni at this date be gik moko timore maber. I want to believe ni most of the time kineno reports mag auditor general ok ni mabadhi nyotimore but you don't probably nyoko miye nyoko yudo sama nyogi dhino ok nyogi yudo documents magidwaro kata nyogi yudo explanation magidwaro. I believe ni explanations of brought timore and in any case manitie mibadhi moro president osebedo ka chiwo confirmation ni supports EACC gi other investigative authorities mondo investigate to take action. However, nyaka wang'e ni it is possible ni part of the money could be used to pay technology because technology no waonge kode level wa ndalo moko na dhi e piny moro mar Sweden tadineno area magilose technology ma to kineno area no chalo Kisumu town cha iro ka chiegni entire Kisumu town en kama building mana midonje to en building midil gi weche mag technology. King'iyo the investment mose make as a country on technology pod piny manyiso ni nyaka wanyiew gigi koa kocha to wanyiew gi very expensively because gimionge go ng'ama go beche kako dwaro kichen gi monopoly over those things. So the one of the things manyaka watim in the long run in developing technology mekwa mondo wabed ni wanya anka gigi on technology ma wan go ma serikal onyiew from jowa. To wakili depo ni chenro gi duto magi mag SHA ne otim e yo moro mar ng'wech ahinya kendo manyalo bedo ni kata kana opoyo jogo matiyo kod nikech kineno kit omenda moket tenge mine weche mag tiegruok mano maromo bilion 7 chak nitie machielo maromo kacha bilion 100 kod 11 mano omenda ma ichulo mano kochopigni 10 mano e weche mag tiyo kod nonro kata kineno kanyo kit chudo mokwongo mar osuptal golo atamalo 5 ntiere thuolo mano mag chudo maromo higni 10 chudo mag jokanyo mag SHA mago maromo kacha 2 kata atamalo 2.5 omenda gi duto kaneno kama gintiere duto omenda moket tenge weche mag tiegruok bende kwano koket maler ni gigi onego bed ni wuok adi machal nade osuptende kata kwan masinde gi kata mag mbui monego bed ni chopo osuptende depo ni mae makelo kata delays kendo ng'ur mag jopiny jotelo osewacho ni nitiere achiedh nade rem nitiere ji chung nade mondo mi gidhi kode nyime. Gima nyalo wacho Cleophas en ni we can do better. Wanyalo timo maber moloyo kaka watimo and onego bed ni wa focus ni ere gima pok otimore ma wanyalo improve on
mondo wabed to kik wabed joma wacho ni ok wabi chako timo gimoro nyaka wabed perfect. Kane 2002 kane as civil society ni wago koko ni wadwaro free primary education, to ka president mano take over Mwai Kibaki no take over gi Raila Amolo Odinga gini, to the NAC government no declare ni nyithindo te mondo dhi e school, to jowacho go ni to gidhi e school nade, to school waonge classes moromo, to waonge teachers moromo, to waonge so many things moromo. But the shared decision ni dhi ure school mondo wane the needs madwarore, mondo wachak keto pesa, mondo wa improve infrastructure, wa employ more teachers and so on and so forth. Kenya no, after a few years, nobody recognized worldwide as one of the most effective countries in terms of free primary education. And therefore, wachma shani, NHIF nyo nigi problems mang'eny malich. And problems manyo NHIF nigono, emanyo wadwa ni mondo wakiwa gi SHA. Nyalo bed ni SHA pod nigi, tungu ni ka gi kuonde ma nyaka bed improve. But we must recognize needs better. Nyo governor ma Homa Bay, Governor Wanga nyo nti one of the stations. And nyo penje, ni in kaka governor, and health and a devolved function. Ang'o minyalo wacho kuom SHA, especially kineno thuru ma Homa Bay county ni. To nyo wacho ni nitie problems e SHA. But SHA is better than NHIF. Owacho ni only 15% of Homa Bay ne access NHIF. Sani 40% of Homa Bay access SHA. Mano is a governor maluso, which means ni en ngama deal go siptande, kechen in charge of siptande. O deal en mochulo the health practitioners and so on and so forth. So mana kaka nyo wacho, ado ni munda encourage jowa, ni what we do, and you identify what the challenges are. Serikal, gijo telo, gijo siasa, gimigepe mag civil society, ubed pima ought see how to recognize, to make them more efficient. Kama ni poni nitie mibadhi, we should focus on mibadhi no mondo jomari involved in the mibadhi go, utere doho mondo be punished to be an example. But okwanyaka iwacho ni you do not throw out a baby with the bath water. Ni koro gini nigi problem ng'ato nyo kwelo ka koro gini rach wadoge mane rach moloyo cha. Yeah. Do mane gima notim gi NHIF kan wacho NHIF no kiti no golete. Yeah, but there was nothing better than Shani. And what we are saying, duond governors, as several governors kawacho. Kada chairman ma the governors ilungeni Abdullah or somebody man officers. You wacho ni gin ka gibet kaka governors, they can confirm ni SHA tiyo engi problems but tiyo. It has improved services. And anyalo nyisi ni kosa itemeyo machal ngech jotelo maloso ka governor kiwinj governor Homa Bay wacho no tiyo. Governor mantie alwora mag North Eastern kwacho wacho ni gitiyo. Duol mar governors wacho ni gitiyo. Jokombe gi bene no ka wacho ni gitiyo. To japiny mane ground ka. Japiny ni be loso kode koso jotelo ma gini tiyo ne gini. Japiny kata kwatero kamera gisani oko. E county Homa Bay kama governor Wanga wuok wakona lebich no dhie ground. Openjo penye weche maga SHA. Paro kendo duoko wacho ni gini uktie kata ground. Kidhi ground mi timo sample. Governor wacho ni 40% ma jopiny access SHA. Manyiso ni about 60% poko access SHA. And most likely a big chunk of 60% ago poko access SHA because poko register. Okay? But because waketo itgi siasa gi radio gi TV ni ginokti. Koro kidhi penje kata poko bedo gi ngama tuo. To ni ginokti. An gi jatuo moro ma support minus siepena manyicha nigi problem mag dialysis mineno kiwacho no and kanyo loso kode to nyisa ni ginokti to nyisa ni bana dhia ne hospital kichopo hospital ka jogo tami thieth to mondo igochna. Okay? Mondo wang'ia ne wa follow up. Wanyalo follow up nyaka ir Dr. Moth mondo wa find out ni hospital makama SHA oktie. And giomiyo kutie mage ma. Kanyo cho dhi o confirm na ni bana gini tiyo. So while I had to be sending him money every week, tinde anyauro ni mana gima konye as to kang'iyo and I'm sure you must support healthcare. King'iyo arambe mane goyo over jumonego obedgi gini ne obedgi joma dwa dhi chulo pesa hospital. Anyalo confirm ni an meka odok piny.
And part of the reason why I feel ni dependency manyo an go e weche mag osiptal odok piny from relatives ga gosiepe ga gi jogweng'wa, and because every time madhi dala tatemo encourage gini bwana register uru for SHA. Ng'amo kwaya ni dwaro pesa osiptal tapenye ni bise register dhi osiptal ka problem ni osiptal no, then an because anyalo go simo kata anyalo reach jotelo go. Apart from konye for that particular moment, I try to follow up what the problem is. So wabeduru solution finders rather than joma condemn the system ni ukti, but one enoka joma are in charge. Governors are a very important part of governance. And the governors, or gin joma independent, kech gin joma nege budget gi, or gin joma nyawacho ni depend on president. Tinoka governors gi, almost all of them are saying ni shanity you. It means there must be something that is good. Because governors don't nege pressure. Yene governor ema ngama katiyo di hospital to kuyudu thieth. Ngama kikunguringo ire NMCA gi governor. Okay? To governors gema in temo mondo onyiswa ni register uru. Watemuru mondo wa register. Adwa na nyis jothurwa ni samine no ka jomoko wacho ni giyukti oganda moko register. Kineno percentages mag jomo se register. Tido ni one amongst jomo se register ma lowest. Okay? So watemuru mondo wa register. Mondo then wa benefit. Because jotelo moko gi yiro ka wajumbe gi MCAs. Dhie kor gweng gi jo Ministry of Health. Gitemo konyo ji, gitemo mobilize ji mondo register for SHA. To jowa moko keto wagi siasa ni ginokti wadoguru NHIF. Sama wa campaign ni wadoguru NHIF. Ma is almost impossible because gini tani en chik. Okay? Chik mare NHIF cha no go piny mane parliament oloso chik manyien ma mondo ugol shani nyaka bed ni udhi uloko chik ya parliament kendo. Okay? So it is therefore means ni en gima bro continue. Watem mondo wadonji to a push kama wane no nitie problem mondo